Nyakora moke jong machiegni ahinya okinyi makono ka chenro mar piny kod mano mar mbaka ma dhi bedo kaka tayo okinyi ni akelo weche manyien kod mago matimore gazet ma kawuono gazet ma The Standard kod mano ma Daily Nation wan go kar kae mar mondo mi wakoni kane odhi nade kato bang' ong'e maber ni ka odhi penji ka e gazet iwache nade empty talk en losa mago gimitimo oket picha Murkomen ka ogai mar obila ogai mar okwach kich ni ka kaachiel kod ka weche mamoko bende mantie ni to ero idhi chude yo machal nade weche mag jopuonj iwach jopuonj chal ka gima dhi neno medruok e osara moro mantiere to medruok ose mana yor osara moro manyien mantiere kar kae iwacho ni teachers get new pay deal mano wadhi rango ni ka gima TSC bende wacho kar kachiel kaeto bang'e weche matimore Supreme Court iwacho ang'o kar kae wacho ni ero Supreme Court big 2027 decision mano wacho kotenore kod yiero mantiere kar ka picha moket kanyo mano mar Attorney General Dorcas Oduor bene ma picha ni omipe kar kae ka gazet ma The Standard wacho ni things fall apart era ng'ama timore kar ka pi jatend piny Kenya speaker jating dai ma jatend piny Kenya Faruk Kibet kaachiel koda ka Geoffrey Ruku ma bende ne kar kanyo gazet ni iwacho ni ero dipono chal nade po ni jo Kenya all gazet ma The Standard lieko mano kanya koro moge jwang kod mathoth bende moting'o weche mag tuke gazede gi nyakoro moge jwang giduto ne girito mara neno ni ng'awa moting'o okombe mogik nyakoro moge jwang mano tuke mag World Cup ma higa ni oting' kata kod tim mar Spain mano tiende ni kawana chal mar weche mag tuke siwandha mar tuke kawuono dhi bedo kodi kar kae ka warange sa achiel nyaka sa ariyo World Cup obedo nade mori ma ok omori ang'wa ni simu bende achiel kachiel sa achiel nyaka sa ariyo mar okinyi makono kamar mondo mi wagom mbaka ni kodi mana kama wantiere kodi kachiel nyakoro moge jwang tikono akumoro kae director mara Ramogi olal Ramogi osebedo kolal are juma mokalo cha en ang'o matimore mano kama wantiere kodi kar kae mano kama wabedo kae ka warange ni okinyi ma kawuono to chiewo nade kono ani gweng' mantiere ne Ramogi koso lal ayudo ote moro ka ni olal e gwenge mawasi poko newa are chieng' tich ang'wen odhiambo nyaka kawuono okinyi gineno mane mbui mar Facebook luwo uru kanyo kata mbui mar YouTube mar Ramogi TV to ibedo kod ng'eyo ni kanyo wayubire ne machal nade ne jogo duto bende mantiere kar kae okinyi ma kawuono kae kamosu duto kamoro moro mantiere jogo neno ka nitie kone mopogore rok no machiegni ka okinyi ma kawuono kae chenro ni mar rupiny kod bakoro machaka kod weche manyien nyakoro mogi jwang to magi thund weche DCI wa taifa la Kenya, Director of Criminal Investigations, tayari amefungua faili ya uchunguzi. More than 2 million votes kutoka kona hiyo ya mlima itakuwa yote kwa ndepe ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa pesa pikipiki tunadwa ng'iewo tent. Kana waseng'iewo tent wachakwa pikipiki generate pesa wachakwa dog wachakwa gara api mara ariyo wang'iewo kombe. Koro sani no neno ni wachakwa ng'iewo kombe ka wami ng'ato ka ng'ato diel. machiegni nyakoro mogi jwang dhi bedo kata e weche manyien kod chenro ma kawuono duto nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakoro mokiewo nyaka sango machiegni chenro jatend migawo mag weche mag arita Kipchumba Murkomen oyango ni tendo bila mano mar okwach kich osechako timo nonro mano mar yango ji mane jogo mane kara lweny mano ol Kalau chieng' yiero mano koting'o kata jogo mano ne kata koting'o runge magina kodiro malungo wang' katiyo kod nyamburko mago marotenge mago manitudo kod njawarita kendo kelo buok e chunjo piny e kinde yiero kolose sikund sekondar mano ma kwanza e kaunti ma Trans Nzoia Murkomen owacho ni bang' tieko timo nonro makamano lipot moyiedhi idhi chwal ne apis jomin buche ma pacho ka mano ODPP mondo mi okaw ndamo mar chik ni jogo ma itudo kod anjao ke jogo bende mano njao arita kwe alwora ma ol Kalau Cynthia Onyango nyolera
Manenore kamanyo resruok e odundu malewe chuny aora, jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen olieko ni obila mag okwach kich sani timo nonro mar yango tungni e yore mag arita manyo oneno Ol Kalou e kinde yiero madundo ma tich ang'wen juma mokalo. Ma bang' tipo moko nyiso jok moko moumo wengegi, sungo bunde wang' jopiny kendo bayo iro malungo wang' aching' ma ok odewo wang' jopiny kata obila ka gitiyo kod nyamburko kido mar Land Cruiser Prado. Murkomen koro singo ni obila mag okwach kich timo nonro mar yango kit ketho ma jogo nyo timo. DCI wa taifa la Kenya, Director of Criminal Investigations, tayari amefungua faili ya uchunguzi kujua kwamba ni watu hawa ni wagani, walifanya makosa gani na waliumiza watu gani na kwa nini walikuwa pale, ili wachukuliwe hatua ya sheria. Olero ni bang' tieko timo nonro, obila mag okwach kich bende dhi chwalo lipot mar nonro magi ne apis jomin buche pachoka ODPP mar yango makobura ponono tudgi kod ketho moro amora mar chik, ka bende okwayo jopiny mani kod neno mondo chwal lipot te sendo obila machiegni kodgi. Mwisho watakapomaliza ule DPP atapelekewa file na hawa watachukuliwa hatua ya kisheria. Mimi nataka kuwaomba Wakenya, kuliko tu kusema kwa mdomo, mtu yoyote mwenye ako na habari aende kwa DCI office karibu, apeane habari hiyo. Mtu mwenye ameumizwa, Mungu anajua mtu mwenye ameumizwa, apeleke habari hiyo kwa DCI office ili kuhakikisha kwamba wale walifanya makosa yoyote wakiwa kitengo cha polisi ama ni wananchi wa kawaida wachukuliwe hatua ya kisheria. Okwedo weche manyo jatend DCP Rigathi Gachagua wacho iwi mine 68 manyo lieko ni obambi e kind yierono kod obila, kendo nyise ni ponono en kod neno to chwal lipot ne obila. Tuwache mambo ya kuongea kwa mdomo. Ule bwana alikuwa anaongea mambo ya ati wamama walibakwa 68. Sasa tuwache jameni mambo ya mdomo, tupeleke kwa DCI, we record all those statements, tupelekee wao wakora kama wapo katika hatua ya kisheria. Kuom thuolo malach, tipo mag jok moko manenore ka obila matiyo kod kit nyamburko moyiedhi e kinde ng'anyo koting'o bunde kendo umo wengegi osebedo ka nenore nyadinwoya kendo kelo penjo mathoth e yore ma sirikal tiyogo e tayo chenro mag arita. E yiero ma Ol Kalou, ji matiyo kod nyamburko kido machalre moumo wengegi rwako lep raia kendo bayo iro malungo wang' aching' e wang' jopiny kod obila nokelo penjo ponono mano e yo ma sirikal oyiero tiyogo e tayo arita. Okang' makoro kelo pek e yango ponono gin obila, jonjore mokodi kata jonjore makawo thuolo margi giwegi e njawo arita e kinde rombe mag jopiny. Ma bende kelo penjo ni ponono japiny ok nyal yango pogruok mantie kind obila kod janjori, onge ng'ama imako bang' maundu bedo kendo lipot go arita mar piny Kenya nitiere lwet ng'a, to odhi bedo nade higa manyien e kinde yiero ma 2027. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Anyola mora kar chung'ol bura mano ma Ol Kalou manyo ratiro ne wuorgi mano ma jahigni 45 mane owito ngimane chieng' tich ang'wen kane itimo yiero e kar chung'ol bura ma Ol Kalou no. Anyola no koro okwayo mano odiochieng' manyoro ka gigolo duondgi oko ni ka gin gi geno mano mar yudo resruok. Ilieko ni ne ogoye gi jomaundu moko mano manore kod gige lweny mager e kinde yiero makamano. Tarik 16 dwe mar abiriyo ne ochakore makare ne anyuola ni. Gino mane ok ging'eyo ne en ni wuon pargi ne ok dhi duogo pacho ka ngima. Familia mar Zakaria Gakinya ma ilieko ni ne onegi chieng' yiero ma Ol Kalou chieng' tich ang'wen mokalo sani koro dwaro ratiro margi. Zakaria ma jahigni 45 ne riko dhi dala mar goyo ombulu e yiero no kama ne omonje gi kweth moro kendo ne owito ngimane. Jaode manyinge Mary Wanjiru yango kaka ne oyudo ote ni wuon pargi ne oyudo hinyruok kendo ne owito ngimane bang'e. Alikuwa amemchapa mpaka huku mgongo, lakini uchungu kubwa ilikuwa walimuumiza kutoka hapa. Juu alikuwa anakaa kufura. Juu hata nikimkuta hosi alikuwa ananiambia, Kishiro, hao watu wameniumiza, mimi hata siwajua wameniuliza nini. Na juu alikuwa analia uchungu, nimpe maji nimpe dawa, ilibidi nimtulize. Nikamwambia wewe tulia, nikutafutie maji. Kaluwore gi jirendege, giwacho ni yiero ne odhi maber mochopo sa 10 odhiambo kane weche pok olokore kendo jonjore ne omonjo jodak.
yeye walikuwa watatu. Wawili wakaweza kutoroka, yeye akaangushwa kwa sababu alikuwa na bags alikuwa amebeba. Alipoanguka walianza kumpiga na upande wa nyuma wa bunduki, kulingana na mashahidi ambao waliona hiyo maneno ama waliokuwa karibu. Walimpiga na bunduki kwa kichwa kwa upande wa nyuma, na kichwa yake ikapata cracks na damu ikakuwa imezidi ndani ya bongo. Hapa tulipata askari wengi mpaka wa stock theft, watu wa porini, na wote tumekuwa na wanyama huku, kumekuwa na wizi wa kondoo na ng'ombe, wajashika hata mtu mmoja. Lakini siku ya uchaguzi na tulikuwa na amani. Sisi tulichaguana na amani, hatujui vita ilitokea wapi. Watu wanakuta mtu kihorela, wanampiga, wataki kujua kama aliwachagua ama hawakuwachagua. Sisi tungetaka haki yetu. Sani en rito emagin godo. Rito karatero margi gibiro yudo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Ogai madun bura madisibiri katika Gachagua omedo sayo jatend migao mararita ma wacho ni tiyo kata tij kedo maundu kunjore mapacho kae otamo. Gachagua ma oloso e kaunti ma Kirinyaga omedo goyo agoge ka opoyo kit siasa mano makweth mare nyocha oketo Olkalau mano ma omiyo giloch. Bende omedo ni yiero mano ma Olkalau nyocha en PM mano e kinde kod jatend piny Kenya William Ruto. Harambe! Omedo dhi nyime kod opoyo loch ma Olkalau yiero madundo ma ja DCP Sami Waweru oyudhe loch. Gachagua okira pilo e wang' Kipchumba Murkomen e wi rem rakruok kod jonjore pachoka makoro kelo kuyo to kod luoro kaka mag yiero. Tunakuuliza Murkomen, vijana wawili wameuawa na polisi ambaye ulituma Olkalau. Wewe hujashika hao upeleke kotini. Alafu unasema ati Kenya hakuna shida ya usalama. Ati there is no security crisis in Kenya. Iko. Itakuwa namna gani police service imeingiliwa na goons? Imekuwaje maofisa rogue police officers wana take over Olkalau, wanapiga tear gas mpaka county commissioner? Gachagua ywak ni jonjore kod joma undu kelo luoro ne joket mwandu to kata na welo mathinyore pachoka bende nyaka beda kicha. Kwa hivyo Kenya is not safe for tourism. It's not safe for investors. Lakini sisi wa Kenya vile hatuwezi hama. Nyinyi watalii mkae huko, msiumizwe. Investors mkae huko. Lakini sisi wa Kenya hatuwezi enda. DCP okonijo Kenya koro biro ritore gi wegi. Murkomen kod sirikal ogobad gi piny ni jonjore obembo. If the state cannot protect the people shall protect themselves. The people shall protect themselves from goons and from rogue policemen. We have taken this nonsense for too long. Gachagua dhi nyime kod nyiedho ne jatend piny William Ruto e loch ma Olkalau mokoni nyopie mobede kindi jatend piny William Ruto to kod oganda ma Mount Kenya to kendo nyudo Ruto e lo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jalup jatend piny Kenya mano Profesa Kithure Kindiki otelo ne kweth mago mag jotelo mag Kenya Kwanza kod mago bende masiro sirkal broad-based mano mar medo jiwo siasa magi kendo nyiero launch mano ma duond buch DCP sani puoyo ni giyudo Olkalau. Kindiki ma oloso e kanisa mano mar ACK Medore County ma Embu oyango ni pod gin kod teku mano mar chwalo jatend piny Kenya William Ruto nyaka loch. Crispin Otieno ni kod lerno. E kinde ma kweth josiasa maketo sirikal tesre medo timo nyasi ka gipuoyo loch ma giyudo yiero ma dundo ma Olkalau, jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki to koro wacho ni saa podi. Kindiki ma olimo kanisa ma ACK Embu dhialo higni 46 mag diocese no ojiwo johera mag Kenya Kwanza ni kik gibed kod kibaji giduoko mar yiero no. Maneno kidogo isituumize, tuko sawa sawa. Hakuna kula ya urais imepigwa, kula ya urais itapigwa next year. And I want to assure you, ile itaokoa rais, ile itaokoa deputy rais, ile itaokoa governor, wabunge na viongozi wote ni ile kazi wamefanyia wananchi, sio ile kelele wamepigia wananchi. Kindiki oseyo riekni moko mag temo pogo gwenge mag Mount Kenya ka wacho ni riwruok margi ema dhi ywayo dongruok.
I don't want to see our community talking in different languages. We are one people. Na wale watu wanafikiri wataleta hasara hapa ya watu kuongea different languages, wa relax. We have gained more in this current government. Maji, tuko na maji inakuja kule Runyenjes ya 1.7 billion na ingine inakuja huku Manyata ya 2.2 billion. Komachielo, jotelo mamoko mag Kenya Kwanza bende ne olimo Imbo mar Kenya kod kaunti ma Nandi. Moses Kuria mane en jang'ad rieko ne jatend piny omako chung' ni duoko mar yiero ma Ol Kalou ok dhi yiengogi kata matin. Kweth mane olimo kaunti ma Trans Nzoia kod Kakamega bende omedo dok ne jatend piny William Ruto magiwacho ni oseketo rekod motegno mar dongruok. Tukiweka kura za Nyanza, tuweke kura za mkoa wa Pwani, tuweke kura za Northeastern. Asubuhi na mapema tumemaliza kazi, ni hivyo. Edwol achiel gijiwo johera gi mondo manre gi opande gi ombulu ne ikruok ni yiero maduong'. Crispino Tieno, Ramogi TV. Koke mano nyakoro mujang'e ni jatend migao mano ma jotije sirkal Geoffrey Ruku oramo ni kata obedo ni gwenge mago mag Masawa kata Mount Kenya nenore ka gima owuok e lwet jatend piny Kenya William Ruto en kod adieri ni Masawa mano ma ugwe kata Mount Kenya East to pod ongirore tok jatend piny Kenya William Ruto kendo gidhi miyo ombulu karomgi. Ruku ne olose kanisa mar AIC Kabartonjo madore Baringo South e kinde nyasi mano mar solo omenda. Noramo kanyo ni ombulu mano madirom milion 2 mawuok Masawa ma ugwe dhi donjo duto e okapu mar William Ruto. Na usije ukaambiwa ati numbers ya mlima ati ni mingi sana. Ni mingi ndio, hatukatai ni mingi, lakini more than a half of that number ya mlima itapigia Mheshimiwa William Ruto kura 2027. Ako na matusi mingi sana, anaitana majina yote, anaitana Kasongo, anaitana Soprano, anaongea unazifikiria ni kama dunia inafika mwisho. Kama Raila alikuwa anashindwa na 80,000 votes na kuna kura alikuwa amepewa kwa hiyo mlima, je, sisi wetu ambao hata sisi tunajiita Itungati from the east of the mountain, hata kama haitawezekana yote, lakini itahakikisha kwamba ya Mount Kenya East tutakuwa tumerainika sawasawa zote tukielekea kwa ndepe ya Mheshimiwa William Ruto, kuhakikisha kwamba more than 2 million votes kutoka kona hiyo ya mlima itakuwa yote kwa ndepe ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo msitishwe na mtu yoyote, msipapaike watu ya kona hii ya Mbaringo, msije mkapapaika mkisikia ndepe tubu ikiwika kona ile ya Wamunyoro. Msipapaike. We have never encountered an innovative president than William Samoei Ruto. Moko kuom rawere duond bura mar ODM ma ong'ere kaka ODM Youth League e kaunti ma Migori opuoyo tend duond burano kuom deo tend rawere mano ka giwacho kanyo ni yiero mano mar senator ma Migori Educate kaka jalup jaleg kweth mano ke Senate bang' golo oko Edwin Sifuna e leo makamano. Wagom ni bondo mi wanene kaka Educate sani ni minority whip no kuma no gole Sifuna no wagombo bondo wanene nitie bills moko mang'eny monyalo kelo manyalo konyo parliament, kaka for example wadwaro ni weche kaka Musa bedo ka chendo kaka mag sukari bondo mi gine kaka ginyalo kelo bill moro e yo maber bondo mi ochul jotich e yo maber, joma puro, weche mag rabuon kata weche moko mag sitima bondo sitima obi e yo makare, bills mitere parliament mamoko kal e time maber. Diere moko no bedo mana namba 2 e Kenya mangima wanyalo paro, to adiera kata mana Migori ka Edi osaketo governor matiyo tesre. Edi pod en ng'ama tin mana kaka Sifuna ne pod ng'ama tin. Wich ma en go en wich malew. Wakwayo party marwa mar ODM. Gigi gin gik makore kawo nekese ineno ka ker marwa koro loko ng'e kocha uduogo korwa koni. E Migori ka en ng'at ma osego lweny maonge koko, maonge siasa mar akweda mar dhoudi kata oganda. Omiyo wan jo Migori wamor kuom yiero mar Educate. Wang'eyo ni odhi tiyo tich maber, odhi riwo oganda. Mokwongo akawo thuolo makende mondo a congratulate Edi
kuom yudo kom manyien manyongego. Mar ariyo, kombegi eni seneta nyalo yudo thuolo. Rawere ma pacho ka ojiwo mondo mi obede opara manyime mano mar jiwo kwe kendo neno ni riwruok mano mar Kenya kata bedo kanyakla mar piny Kenya ok obedo kata gi ng'ikruok matin. Ma en kwayo ma ogol gi bisobe mag jokopere ma wuok e pinje Afrika ma ugwe. Bisobe go mano ma oromo e kaunti ma Nairobi onyiso rawere ne kik yie mondo mi oti kodgi e nyayo tulo mag siasa. As we gather in the spirit of synodality, with our hearts and minds especially focused on our young people, those who are feeling distraught, those who are disappointed and exhausted, we should not despair. To the young people among us today and people of Eastern Africa, let us cherish the peace that we enjoy in a world marked by division, poverty, conflict, and uncertainty. The Holy Father encourages renewed trust in Christ our hope and in the capacity of young people to be agents of transformation. Nyokora mojo mwicho thofe nyama podo ego ni karkakire mana hera mogi TV wa kauye masani kaduka kod nondo magazet kikidhi mabora. *811*271# mondo iyud Blessed Assurance kaka skiza tune mari. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong na kaka mabe tuose dong. Watemo ng'iyo ni ginang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no bet go kanyo jwala no to piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem marango mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni ginang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay kawuono an be afwenyo niya juice bende nyalo yudore to mana e yang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manegbeni gitimo to gin mage mopuonjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko be giyudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro ruto lingti. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yor nero ma adipa. Wuktich ka wuktich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, Nyakumga Juang en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo marakwayo. Chieng' magoro, kawa makwongo ni wendo to bichope gweng'o. Morindo yo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi in miyo monyalo.
Tich Ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course, chienga Tich Abich ka Tich Abich en odiechieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kaliesto kapok wakelo ngolo. Wapuonjore ni timo Ma en Maknani. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi, wabiro iri mondo itang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama, mang' moni bi gudre wiye kate. Kaunti ka kaunti ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori, wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rechengi nutrients mang'eny, but keto deep fried nutrients go be. Kichwake mang'eny nutrients dey. So that's why watim kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jael Lieta juma ka juma, mano kanyero Tich Adek, ka bende chendo ni inuoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Nyakura magajwang machiegni mantiere kodi karka nonro magazet chako sani magazet kawuono e chenro mar piny ichiwo nade kitude kod achiel kachiel machiegni e chenro kama mantiere kodi ka achiel kachiel nyaka giko mar chenro makona na ka kod nyawadwa Eric Okeyo Kizito oyawre kendo machiegni yawre Nyakilofas chiwo nade chiwo makare kendo doko erokamano Nyasaye motimonwa maber timonwa ng'uono waneno okinyi masani en okinyi majaber en okinyi mabende dier otieno weche mag adhula notimore koro duoko wuok nitie joma nowuok kamor nitie joma wuok ka ywak to mano kaka adhula bende en Cleophas iwacho ni mane kama nitie pod ni ja France koso ni jok mage koso ni gi Ingereza koso nitie ko wawe wadhi adhia mbele nwatieko chien kucho nogolwa chon Cleophas wan koro ne wadong mana wanena jogoro magiwacho ni mag piny giburo loyo koro kama nitie ka waraga ne gazet ma Daily Nation iwacho gima na losa maonge wach miwacho kata en wach miwacho to onge tim mikete weche go bende mantie ka iwacho ni empty talks waraga ne picha ite mokwongo kae Kizito ma iwacho mantiere ka mwara ne thuolo mano mar nene ane Murkomen oket picha ne kanyo to nitie gik mosebedo kowacho are higa mokalo osebedo kacha kowacho nade wacho ni in their own words ka nitie kanyo kod ogai mar obila mano Douglas Kanja kod ogai mar okwach kich papacho ka Amin Mohamed iwacho ni armed goons kata jonjore momanore kod gige lweny osebedo kacha kanenore kinde mopogore ahinya ka josiasa nitie rombe magi kata kuonde moko bende ma itime chenro moko mag jopiny to kelo hinyruok kendo lal mag mwandu bende nitiere kar kae gigo magiwacho ka niero watimo nonro gigo ok onego bedi jotelo mobedo involved wadhi timo nade waborangogi kendo waboneno ni omakgi kendo ndhegi magi weche magisebedo ka giwacho are tarik 8 dwe mar 12 mano higa mokalo mano ka DCI boss noloso mano jatend okwach kich owacho ni ero nitiere machielo kata ma goons to nono gin kweth mane ma gitayo Kanja golo duonde Murkomen bende golo mane man kanyo Kizito Cleophas mana kaka isewacho ni en wuoyo to tim ma onge tim ok nenre kanyo makoro biro kod wechego mag njore kod lwenje mag siasa mosebedo kinene pacho kae iwacho ni gin lwenjego ma imonjo godo jogo maketo piny wacho tesre kaachiel kod jok moko ma bende obedo ka goyo piny wacho kod wach ka kod kachacha koro iwacho ni gin jonjore ma oseweyo ka wantie kod thoe wantiere kod hinyruok ma ka kod kacha kaachiel kod kethruok mag mwandu iwacho ni bang' monje kosetimre to en singo michiwo ni dhi tim nonro ni kendo jogo matimo njore
idhi mak kendo idhi luw kod okenge mag chik kaachiel kod jogo machano kendo nyayo weche ma kamagi. Koro wach ni en singo mosebedo to tim pok obedo kanyo ma bende iwacho nang'o ok ong'ere ni to en kinde mane kendo ma njore dhi timore, nikech iyudo ka njore kotimre romo mar siasa kawuono makiny bende pod otimre atima. Inya neno kata machiegni ni notimre Kisii kucho, kuke gweng' mag Kisii, to timre Kisumu, to timre Nyahururu kucho, to timre kama nyi time yiero madundo mar Olkalau kachacha. Koro wacho ni en gino ma koro jopiny gi midhiero to dhi timre kanye e kinde mane. Ma bende mana kaka isewacho no, iwacho ni jotelo madito e migawo mar arita bende koro osebedo ka chiwo singo kanyo. Jatend migawo Murkomen be nowacho nang'o, Okwach Kich timo nonro mondo mi oyangane ni to gin jok mage matimo ketho makamagi, to gitime nikech ang'o, jok mage ma chwalo gi kanyo Ogai mar obila Douglas Kanja be tarik 19 dwe mar 7 higa ni bende noloso kanyo kowacho ni ng'ato ka ng'ato mondo mi koro kaw ting' ni polis ok nyal timo kende, ni koro weche mag arita gi mar mondo mi ji onywakne kanyakla eka community kata piny obed kod arita makare. Kendo kanoduogo tarik 17 dwe mar 7 kanyo, jatend migawo mar arita nowuoyo kane owacho ni jogo makelo chochni kar chung' mar Olkalau nyaka koro timnegi nonro kendo ng'ini to gin ng'at mane ma chwalogi kata ng'ane ma sirogi. Koro magi wechegi mabiro kalure kod weche mag arita mosebedo kok ni kare mago mag lwenje mag siasa mosebedo kimonjo godo rombe mag siasa, mathoyo osewuoke, hinyruok osebede, mwandu osebedo ka kethore. Koro en mana migawo mar arita kae mar mondo mi oket okenge makare mar mondo mi ginyagre kod wachni, nikech ngima dhano koro lal kae. Koro machiwo luoro ni to dhi bedo nade kinde ma koro wachimo yiero ma bende ringo kendo chopo mapiyo mar 2027 ni. Kamano mago weche mantie iye kanyo koro mojwang' ite mar 4 kod mano bende mar 5 kanyo kero koro mojwang'. To arangi ite ma iye kae nitie wach moro machielo kisomo koro mojwang'. Beda ni koro ng'eyo ni jopuonj nyalo bedo kae koro ka buonjo ka dhi e bengi ne mar TSC mano ite mar 2 wacho ni teachers to pocket more as TSC rolls out new CBA face. Nitiere winjruok machielo mano mar CBA ma bende yango ka ni kod ikete tim kama koro ka jopuonj dhi bedo ka gi medruok mar osara manyaromo 2,055 mano wach mantiere kar ka. Gin e ngas mopogore opogore kata kachako B5 C1 C2 C3 C4 C5 D1 ntiere D2 D3 D4 D5 mago mantiere kacha mano nyaka ngasno mano mar chief principal kama iwacho ni en medruok mar romo siling 986. Ntie jopuonj bende ma yudo medruok maga head teacher mantiere head teacher mantiere C5 yudo thuolo mano mar medruok mar osara. Wanya neno mana ite mokwongo podi ite mokwongo iwacho ni selected salary changes mano wach mantie kanyo kizito en gino manya kora mogejwang' bende karango sani wanyado thuolo mar range piny mano kama wantie kanyo ka waluwe wanya neno thuolo ka achiel kachiel mai kama ntiere primary teacher 2 ntie secondary teacher 2 bende mantie kacha kod primary teacher 1 mano kama irango ka jo C1 en medruok mar osara marom nade 1,300 kod 18 kizito kin mamoko bende momedre ka ntie kategori moro kae momedi en momede mamalo ahinya japuonj sekondarni tier 1 mano ma ntiere kae kategori grade mar C3 gima ntiere C2 gine jogo momed ahinya kanyo ka jopuonj mamoko momed matin mogik to ntiere ka momed siling 600 mano deputy principal kata head teacher mano kamerango kacha mano kategori mar 2. Kilofas iwacho ni osara mar jopuonj koro dhi nyunye matin kanyo to kumedo gi gimoro kanyo maromo 2,055 mano kaka isewache no. Koro mae iwacho nang'o winjruok mane oketi mano mane tayo medruok mar osara mar 2025 nyaka 2029 kanyo mamano koro nochakre tarik 1 dwe mar 7 higa ma wantiere ni
koro mana kaka isewachono nitiere jok mondusnegi kanyo kidieny mopogore opogore primary teacher 2 kanyo osara manochamo ganda en 25,000 kod siling 28. Koro komed 1,197 osara mare dhi chopo siling 26,225 kanyo. Koro chan gi kanyo wan gi B5 grade mar C1 mano oting'o secondary teacher 3 kod primary teacher 1 ma omed kanyo 1,318. Koro mede kanyo mwachopo nyaka chief principal ma bedo ka chamoga 132,365 to omede siling 686 manyiso no sara mare dhi bedo siling 133,351. Koro ma winjruok mosebedo ga kaniketo kachacha koro dhi okete tim mar mondo mi koro sara margi obed kanyunyo kanyo e Cleophas. To bende mana ka pod wantiere weche mag somo kanyo koro noland kanyo nang'o ni jogo manotimo penj mar klas 12 higa 2023 24 ma jogo mane okoyudo thuolo manodonje mbalariany koro yawnegi thuolo kanyo mar mondo mi giyier skunde kachiel kod kos ma gidhi timo. Tiwacho nang'o gin giyiera ni timiyogi mana barua gidhi e kuonde mag mbalariany gi. To wach mantie kanyo bende mano wach kod duol kata jatend ola mar somo kanyo nowacho nang'o jo klas 12 manitiyo timo penj higa 2025 ni mano yier kendo donje mbalariany koro dhi ng'eyo chal mar omenda mar ola mar HELB kochopo tarik 30 dwe mar 8. Koro kanyo ma gidhi ng'eyo ni to giyude kidieny marom nade mar mondo mi ota somo mari. Koro magi mana weche mag somo. Kacho ni somo ber Cleophas. Mana ite maiye kanya koro mojwang somo ne bir kod ng'eyo ite mar ariyo. Ka ite maiye kapod wantiere ite mokwongo kae. Iwacho ka nitie gino ng'eto moro ma irito. Nitie paro moro mokwa. Ayano mia peke ite mar 7 to kar kae Attorney General ma pacho kae mano Dorcas Oduor joyal buche mathoth mantiere doho maduong' mogik odhire mondo mi osom paro. Idwaro mondo mi ochiw gimoro miwacho ka ni en advisory opinion. Kaponi jogo ma othichi oko mar ofis ok onego bed ni chung' e yiero maduong' mabiro. Ma dhi bedo ka ng'eyo chung' kama Rigathi Gachagua dhi bedo, kama Mike Sonko dhi bede, kama Kawira Mwangaza dhi bede. E kijotelo moko bende mosethich oko, kama bende baba yao bende othich oko. Ne mathoth mano Fernando Waititu. E kidi mamoko mapod tiere kama timre. Koro en kwayo mar mondo mi ochwala ne pache niento nene yo machalande. Ogima bende Attorney General ng'a somo paro e weche go mag chike ne telo maduong' ma pacho kamano ten piny Kenya mana pis mara jatend piny. Cleophas weche mag thicho jotelo gi bende koro idwaro mar mondo mi Attorney General tumane paro kata ochiwone paro ni to ng'ano ma othichi ma bende pod omako bura ma dwaro mar mondo mi olok thicho mare bende nitie gi ratiro mar chung' kanyo ma koro bura mobiro mano mak kod jago moro miluongo kanyo ni Mbundi mano dhi e doho kane dwaro mar mondo mi doho mamalo ochiwane ler ni to jatelo mothichi apis to pod odhi nyime komako bura e doho mar mondo mi thicho mare no owito oko bende nitie gi ratiro mar chung'. Mae wach miwacho ni nyalo loko weche mag siasa ma bende kitude ahinya to en mano mitudo kod mane en jatend piny Kenya manothichi Rigathi Gachagua ma bende gila seche gi pontie kod bura e doho. Koro wacho ni to ka bura ni pod yalo bende pod onyalo bedo kod thuolo mar dhi chung' kanyo Wach ma bende rango kanyo en mane en governor ma Meru Mwangasa be mano thich kachacha to bende pod omako bura e doho miyalo. Inya paro Mike Mbuvi Sonko mane en governor ma Nairobi bende no thich oko kanyo higa 2022 to sani pod entie kod bura mosebedo kod kinde mar ariya mar rango wachne mar thicho no. Koro wacho ni unego koro Attorney General mi kinde maromo ndalo 21 mondo chiwane ler ni to jogi mano thichi ma pod omako bura e doho makedo kod wach mar thicho gi oko ni bende tie kod thuolo mar chung' kanyo
Koro wageno ni bro chiwo ne ler ma kamae nikech kinde machien kanyo nisewinjo kata mano thichi mane jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne wacho nang'o no bro chung. Koro nitiere jok ma bende pod wacho wach kocha ni ang'o to bende pod bro chung kalure kaka ni en bende ogo siasa. Koro wacho ni wach ma kamae bro keto jok mosethichgi e paw siasa e kidieny mane. Kamano. Iwacho ka ni ndalo 21 mabedo chiu kar kanya koro mag jwan kinene kacha itie mokwongo kanyo marabiriyo mano ite marabiriyo kama sigana no bende omiye pe kar kanyo ang ibed thulu mar ng'eyo ne mar idang'e kata ne dispute mantiere ka ni bende jal mora mora mantiere e apisi mano wacho ni state officer kobedo impeached kata ko theche oko mar apisi mare bende nigi teko kata nyalo mano mar dhi chung kendo mano wach mantiere kar kacha gin jok mage mantiere ka ma bende ibedo ka kirango Kawira Mwangaza nitiere manena governor machon Mameru nitiere jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ikin jotelo mamoko bende mapontiere kaka geto laro kombe e yiero maduong' mabiro nitie machielo bende mirito ka bang' ndalo 21 jal buche gi bobedo gi thuolo mano mar ng'eyo gimomiyo idwa ni mondo mi ong'ade kendo bed kod ng'eyo ni bang' ng'eto ni bura dhi bedo kochomo kanye iwacho ni kae kinde mabiro impeachment dhi bedo kae ka itimo gi nade mano ka ong'e mabeni koro en legal mano mar time en chik onego time nade so mane ite marabiro kanyo bende wacho ni major disruptions expected as lawyers plan to boycott judges nyakora mogi jwang' okinde da buono joyal buche iwacho ni awayo jogore gi lak koso chanade ma jakom kata ogai mano mar LSK mano Charles Kanjama oloso kod ute fwambo mano kinde mokalo mane bore Nairobi kae to gima ntiere ka ni en gima chal nade kirango kaka joyal buche mago mamalo osebedo ka ahinya karango weche ma Judicial Service Commission bende timo kendo kaka gidil kod kinde magi Cleophas ma koro biro kiwacho ni nitie joyal bura ma koro ne oringo dhi e doho mar mondo mi ochung yalo margi mano ka tudre kod timbegi ka tudre kod wechego mag mibadhi ma itudogigo kanyo. Koro iwacho ni jogo mosebedo ga ka duol makedo kod mibadhi omako negi bura kanyo koro ne giringo gidhi e doho mar mondo mi ochung meko margi moko chung yelo margi ka kod kacha kata chwalogi mar mondo mi giduok penjo kanyo ema koro okinde owacho nang'o ok gibi chopo e nyim joyal bura gi ma bende gikwayo joyal bura mondo bi otem kata olok buche gi ogole nyim joyal bura ma ntie kod weche ma kamagi kitero gi nyim joyal bura mamoko ma koro odiochieng' tich adek giwacho kanyo ni gidhi timo ng'anyo to tok timo ng'anyo no ema koro gibiro bedo ga ka girem chopo e nyim joyal bura ma weche ma kamagi omako joyal bura mano ringo dhi e doho mondo mi ochung wechego ma iluwogi godo mano koting'o kitgi kanyo mano koting'o wechego mag mibadhi ma koro itudogi godo kanyo koro en ng'anyo ma koro dwa neno ng'anyo chimo doho ka koro kinde koro wuok dwa ng'anyo ne joyal bura moko kanyo Cleophas. Kamano ogo weche mantie kar kanyo koro jwang' ite marabiro bed kod ng'eyo kata no chal nade mage wechego mag gazet some ite mar 6 nyakoro mojwang' wacho ni nitiere dwaro mano mar chungo winjruok e kind jatend piny Kenya William Ruto kod sirkand kaunti ma Nairobi mano maromo bilion 80 mano ne bentie wacho ni push to halt Ruto Sakaja 8 billion city deal mano mantiere kar kanyo kanyaka sani wacho ni ero mago e kinde ma sirkal mamalo odongodo ndalo 60 wacho ni 60 days the national government bende osebedo kata mondo mi gichol report ne Senate ni progress mari kata kaka gisebedo ka gisudo to chalo nade mano wach ma winjruok e kinde Sakaja kod jatend piny Kenya William Ruto ka kitayo boma ni mano ma Nairobi ndio weche moko nyakora mojong' mantiere ye kar ka ma bende nyabedo ka omako wangi angi nyasome ite maraboro iwacho ni Raila Junior set sights on Embakasi South seat in 2027 polls. Raila Junior koro ramo ni Embakasi South ne modhi kao mano yiero maduong' mabiro. Kevin Cheruiyot ndiko sigana ni kae wach moro mobedo ka bende kae rango ni to odhi bedo nade ma en gimoro ma ntiere kaka enene achiel kachiel Kizito mano ntie kanyo ka
siasa pod gore mano ma Mount Kenya. Wacho ni Kindiki ero okwedo gima CS Ruku nowacho ni ero Mount Kenya East gimoro mantie Chapodi. Mano kamoro ango gi achiel kachiel mar mondo mi wabed ane kod ng'eyo kama gintiere mar Raila Junior kod mar Kindiki ni ka warangi ane ka Kizito ka to Sudi. Cleophas Raila Junior bende koro donje paw siasa ka koro lap doge ndongne kar chung' od bura ma Embakasi South kanyo ne yiero mabiro mar higa 2027 kanyo. En bende koro romo Cleophas ma koro kete paw siasa kamwa wang'eyo ni nyamin gi Winnie Odinga bende nitiere paw siasa kanyo. Koro nyo wacho wachni e kinde kata odiochieng' manyoro kanyo ida dhoge kod od fombo mar Nation kachacha kama nyo bende nyo rado kod wadu wuon gi mano party leader mar ODM Oburu Odinga kachacha kama ne gintie kod romo notwak e wechego mopogore mag familia ma bende ne giwacho nang'o gin kod chenro modiochieng' ma kawuono gidhi miyo kara mano ike ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ne piny owacho mar mondo mi ogere Emko mano be mane bath kama no ike wuon Raila Jaramogi Oginga Odinga. Koro piny owacho dhi bedo kod nyasi odiochieng' ma kawuono kama kora familia mar Jaramogi dhi miyo gi kanyo mar mondo mi gigere Emko no. Koro mag weche mag siasa ma koro familia mar Odinga bende koro donjo bang' kane giwito wuon gi mar mondo mi kik gibed oko e weche mag siasa gi. Weche mag siasa mar God Kenya bende makoro sani uta ahinya. Yamo mar siasa makoro uta ahinya. Koro tok yiero madundo manotim kar chung' od bura mar Olkalau kanyo koro penjo ne nitie ni to God Kenya obedo mapoth ne jatend piny Kenya koso. Koro duoko mane wayudo kanyo iyudo ka jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki ne wacho nang'o. Jatend piny Kenya William Ruto nokochung' e yiero makamano. Ne gin mana jogod Kenya manochung' kuro. Mamano ok nyal tigo ode pimo ni to God Kenya bende nitie kod jatend piny Kenya. Nowacho ni kochopo yiero mabiro kama idhi yier jatend piny Kenya, governors kod ji mochung' opogore jatend piny Kenya pod ni kuro. To Ruku mana jatend migawo ma jotich to ne wacho nang'o ni kata bed ni yamo mar siasa uto kaka uto no e God Kenya kuro to mbulu mar God Kenya ma ugwe to pod ntiere mana kod jatend piny Kenya mowacho ni en ombulu mar milion 2 okoni mano mbulu mopota ahinya maka gimiye to weche pod dhi bedo kode makare yiero mabiro mar higa 2027. Kamano jakoro Mwijongi wacho ni kanyo to gidhi chalo nade mano kirango kama piny Kenya dhi bede e yiero manyien mabiro. Ite mar 10 nyakoro Mwijwang nyaka 11 bedo kod ng'eyo kacha pacho ganda mantiere mopogore kae kirango wacho ni Gan Puzzle and Paul Chaos gin jok matinga bonde aoyaye gi bagi aoyaye gintiere kuonde machal nade mano ite mar 10. Ite mar 11 kanyo mantie machinglo wadane mondo moranga ni ite mar 11 kae wacho ni registrar mar political parties ero chal kama chal nade wacho ni ero Reserve Goons Party quick ero iwacho ni Katunja kocho moko luonge ni Fair iwacho ni kama gintiere kanyo okere mana kata ni to udandiko party ni karang'o kanuru nyinge no mondi Goons Party en Katunja Party en Asere en Kite en Rungu to en sani entiere kuonde rombe mag siasa gi ibaye. Koro nyiso ni gini en mana ebe nitie siasa. Koro mipenjo kanyo ni to koro mondo mi oketnegi idwa ndike karang'o nikech koro kidhi rombe mag siasa entiere Njore no nitiere Katunji bayo Asere oting' kachacha Beti oting'ore. Koro gino donjo en siasa to ang'eyo ni siasa nitiere od buche mopogore mantiere kanyo. Koro mae bende gidwa no ndike nikech inya paro higa 2024 kachacha ka kweth mar JC nobiro kane kedo ne ratiro mar kane gipingo paro mar chik mar omenda. Ji ne wacho nang'o ni gindike obedo od bura. Koro mae bende no ndiki to nya bedo malich machal nade ni ka gidwaro mar mondo omiyo ndik Njore gima chwero remo, gima inyo japiny, gima ketho kwe, gima ketho chumi
ma bro miyo kech medo mana bede piny kae. Koro wachalo mana jok ma koro wacho nang'o, wakawo ratiro marwa mar nyuol, wauso ga soya gi gonyo. Wach malich ahinya koro mo Jwang kama intie kanyo ni to kama untiere urange yo machal nade. Bathe kantie wach machoka chini goluru jo siasa mago moyier mantie kacha kiluongo ni psychophants kata jogo mago manoporo ne jogo moyiero gi majo siasa elemo go mago mag timo tich ne oganda. Wach ni eject political appointees for public sector efficiency. Mago jogo moyier gi jo siasa mabende okete lemo ma opogore kanyo koro mo Jwang ni gibede yo machal nade. Mane ma keto go gazet ma Daily Nation ni bathe ang'eni nitie weche mathoth ahinya ma fontiere karaka ang' oyudo thuolo mag rango gi weche mag tuke gi nitie chien karaka cha ahinya kirango gi achiel kachiel ang'eni weche mag tuke bokelo ni gi chenro mar rupiny siwandha mar tuke machako kinde machok bang' ywe modhi kawo mbele ka kako pang top scorer Messi nokolo nyoro tiende ni Mbappe nokawo golden boots. Nitie jok mokawo jotugo masulwe matindo jagol maber ahinya bende nitiere kar kanyo duto dhi e tim no mano ma Spain. Ite mokwongo gazet ma The Standard kae mantiere wacho things fall apart. Gik moko chal ka gima wuok kuom jotelo dhok mopogore ma bende bedo kae kirango gi ni to jo Kenya wach ang'o. Mae wach mantiere kar ka kikoni ka Kizito wach no longer at ease. Jo Kenya riponi ol kose nang'o matimore kar kae. Wach mantiere kar kanyo wacho ni jo Kenya dipo ni ol ni paro gi mana ka yiero chiegni bende gi ol maneno ka omenda makore lach ahinya ibayo ne constituency moro achiel kama moko bende bedo mana maonge kod nyalo kata omenda bende manya bedo kacha ka konyogi. Magi kin gik mamoko mantiere ahinya kirango yiero manotimo Kalao kin gik mamoko mantiere nyaka sani kama jotelo bende ntiere gi paro mathoth ahinya. Iwacho ni Oparanya ka nitiere Trans Nzoia mano Wycliffe Oparanya, Senator Alan Chesang bende iwacho ni gin jok manobedo norognegi Kizito mane madani wach kanyo ka omako wach mogik kanyo ng'eni gi mar World Cup cha kende to tieko. Clofas sani koro timo post motem ni to weche mag yiero gi uto mar siasa dhi nade. Koro sami time bar weche mag siasa ng'ane fuonde ni to hinyruok bedo gi kanyo. Koro wacho ni jo Kenya gin jogo mool. Giol ni gin iparo gi mana seche mag yiero. Giol ka gineno omenda makore lach mag milionde imiyo kar chung' od bura achiel to moko to Jwang kanyo. Giol ka koro jotelo okawo mwandu mag piny timo godo wechego kata gin gigo ma igoyo godo siasa. Koro wacho ni ranyisi otimre kar chung' od bura manotim yiero madundo mar ol Kalao kanyo e kanyo. Koro wacho ni kaunti ma Trans Nzoia jotend migawo Wycliffe Oparanya kod Senator Alan Chesang nyorognegi kanyo ka koro jopiny ne kwedo gonyo kane gidwaro gino manyalo loko ngimagi ok en mano michiwo matin kanyo Koro mane wacho ni siasa mantie sani ni ka ok igony malong'o to bende nyalo bedo kodi marach. Sani koro en gonyo Cleophas manyaka jachung' madwaro MCA ni bende gonyo ni wacho ni kiweth weche mag omenda to nyalo bedo kodi matek. Koro oket wich jatend piny Kenya William Ruto ka koro en ng'ano ma koro bet dwarango ni to yiero dhi bedo kode nade nikech jogo mosire madito ema koro ikeko negi kochecha. Koro wan bende wanyise ni obiya kaluo kucho waneno ka pok wakeko ne wan kode maber makonya medwa lemo mag migawogi omedwa to lemo kosemedwa to kelwa dongruok kaluo kucho wadwaro gigi ahinya. Koro jatend piny Kenya oparwa kaluo kucho wadwaro gigi. Erokamano Kizito. Koro gazet kawuono nyakoro mbiwa nyinga Cleophas Oluoja Kisumo kanyakoro mokeo nyaka Chisango aduoga kod Willis Odembe kod Kennedy Ochola. Wacho ni kanyakoro Jwang France nogo mana gigi nono nyocha. Manyoro to anga konu mana kaka wan kod gi achiel kachiel mano ok en gimoro mako sani kaachiel koda ka tim marwa tim mar Kogalo sirkal iwacho ni Kogalo nyamridhi kendo kama nitiere kanyakoro mag Jwang gigi opogore Kogalo timo signings opogore tukgi mokwongo mane gigo bang' timo signing gi duto waigoye kacha Rayon Sports ka gikore kod Kagame Sekafa
kap mar gibene mabiro mibage pinyno mar Rwanda. Ochal nade nyakoro mo gijwang. Wadhi bedo kaka warango gi achiel kachiel. En sa achiel mar okinyi. Kik idhi mabor, aduogo bang' kawiyo masani kete manaka.